Chap chap. Yeah. Chap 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 chap. Yeah, chap. Sugar. Hey! Why not you? Yeah. Sugar. I know. Chogo!
Wawacho gani talent okrum. Okrum ba. Talanta ishi. Gino nitie. Ladies and gentlemen, this is Lolwe TV talent show that happens each and every Wednesday from 8:30 p.m. Yes. Kaya kuma wan gi talent mopogore. Mopogore. Kendo wan gi chuo maber kendo wigi leo kendo gin gi talent e gimiluongo ni Owangla industry. Yes. Na para ni nitie jomoko idho luo korang na wach ne gi dho Kongo. Iwacho gi dho Kongo. Wach gi dho Kongo. Ma show mopuodhi mar Lolwe TV. To bina yono minya nyoso Lolwe TV. Mar promote Ohangla artists. Mopepa yoko bemba de Ohangla bobimba artist. Yes. Show ni timre each and every Wednesday from 8:30 p.m. Ade pula molo solo Wednesday. And the repeat is every Sunday from 5 p.m. Alal. Yo kizungu kalo. Okoro dongo tambi. Okoro kalo na. Ikone wacho dhango Kongo. I'm the official host, Victor Msavi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msavi Kenya. Instagram, Victor Msavi Kenya. TikTok, M-Pesa, Victor Msavi Kenya. Koni anginga. Wan gi MC jano kavana mamme meru makana pera bia mara mnade okikombi bono mondu baba u. MC Pelele mwenyewe Pelele Kimor. Yes. Ukoni meru. Mino satimango ya ye. Ikoni mesu baba ja. Wetu nyero. Kelly Jarawila. Kelly. Ngina kamera number 1. Yesigeni nga. Yeah, an manaka kungeya ilunga ni Kelly Chogo Jarawila. Kelly Chogo, nyingi mara ID pori ma Kelly Chogo. Nyinga mara ID ilunga ni Calvin's Maganda. Calvin's? Maganda. Maganda. Calvin's Maganda. Ana wene muganga. Ay mani Calvin's Muganga to wera ngo angla yawa. Calvin's. Yes. Kelly Chogo. Yeah. Ngiswa safar mari maro angla. Kaka chakre, kaka sebet. Yeah. An achakotum 2019. 2019. Yeah, achakotum gi komesa merumba. Merumba watiyo godo. Ka corona donjo. Gik moko no chochni matin. No chochni. No chochni. Yeah. Chochni band manintie. Asta ngomo timre. Kasto na corona kodonjo ngene ji ok ne ti. Ji nok ti. Koro ngato ka ngato ne manyo mana kako nyalo survive. Yeah. Kelly Chogo. Koro sanin gi band ni koso podi konyeri e band jok mamoko. Gisane to an gi band mara. Iluongo band nango? Iluongo ni Bahati Musicals. Bahati Musical. Yeah. Kelly Chogo. En pek mane mineno? En pek mane mineno sani? Industry mar Owangla ni. Kech kunga ka koro ojende makoro kabiro. Nyako yud kan tie changamoto moko mukale samoro ok yud support kuom joma madongo gi. Samoro kata finance moro ka kidhi gol thumbeni. Yeah. Samoro kata kitemo uso thumbeni itemo ngiso ngane winje thumbani subscribe, they don't support you. Gimoro bila no be yudo. Mando kawaida. Iwacho ni ohala mora mo ngato loko. Nyako bed gi challenge okene thum kende. Challenge mane miseyudo maduong' minyalo wacho ne joneno. Jopiny.
Yeah, challenge ma waseyudo maduong' but ok wanya wacho ni oduong' ahinya. En ma seche moko inyalo gombo ni i record thumbeni. To I believe ga gimoro amora ma ng'ato pango Nyasaye ma timo. Ng'ato nyalo mana nyisi kaka Msafi osewacho kae ni bwana, you have a talent, adwa ni mondo i record thumbe. Igol thum. Adwa ni gol thumbe. But support no. Koro message moko nyalo go inoma matin. Yeah. Pod wadhi nyime gi Kelly Chogo. Just a reminder, this Lolwe Tv talent show that happens each and every Wednesday. The show is purely done by Lex Entertainment. Mwenyewe. Lex Entertainment. Yeah. In partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage is located along Gong Road. Just next to Toyota Kenya. If your car has a mechanical problem or any problem, your car might develop. Tafadhali kuma Manyala Auto Garage ni Manyala Auto Garage. Ka ingi party mora, wedding, baby shower. You need photo shoot. You need videography. Kindly contact Lex Entertainment. I'm reminding you, I'm official host, Victor Msafi Kenya. Podwan kachiela chiel nejo win neno magwa. Podwan kachiela chiel gi Kelly Chogo. Kelly Chogo mwenyewe. Kelly Chogo en rawera manyocha kanie industry kato dhima ber kabisa. Kendo jok mosebet online, iluongo ni TikTok, kata Facebook. Useno ka thumbe moro trend kabisa. Kabisa. Ma Kelly Chogo ibo ngiso ni tise release to ang'o miyo ni goye tigoye ne ng'a. Thum nagoyo, thum en gir jugi mana kaka winjo. Thum kaju nabedo piny to andiko thum. Kasendiko thum to aseta achacha ni thum ni adawero ne nyasuba moro. Nyasuba ni en ng'a? Who is Nyasuba? Nyasuba ni en ex na. Jamaa ameenda studio akatumia pesa atengeneze ex ngoma. Kelly Chogo. Nyasuba ex na. Kadwa ng'adi short. Najo neno mara shoni was created to promote art. Especially Ohangla artists. Any other art. But angi promoter wadwa moro e ot ka. Kendo timo tich maber sana e promote Ohangla artists. Kabisa. Kendo sani gin nyaka gi kambi gi maber ma gi promote Ohangla artists. Obro biro mbele kae. Ongiswa gimomiyo. Mwane gi promote. Were madwaro manyo mogo kata manyo kaka gidolo kumbo. Yo goya jawa. Bulldozer. Bulldozer mwenyewe. Bulldozer stay. Bulldozer. Chop. Senango. Kwenye unyarudi. Bulldozer. Amara fumo chuna Kelly. Sama fumo chipendani. Mara fumo chuna Jarawila. Silungo sipe. Yulagi banyu Kelly Chogo. Yulagi banyu unyalwa. Yulagi banyu Kelly Chogo. Bulldozer mwenyewe. Baba. Karibu. Erokamano. Mos nyikwara mogi ajwang'. Amoso nyikwara mogi ajwang' ni mirembe uru kamora mora ma untiere. Nyisgi ni in ng'a? An gi nyinga ma sirkal ong'eyo iluonga ni Kevin Ogenya. Industry mar entertainment kae. Ang'era kod nying mar Kevo Bulldozer. Bulldozer no dhi mayom kabisa. Ang'o mo giluongi ni Bulldozer baba? Ose yera men sana. Bulldozer en tinga moro maduong' ma gima nyalo geng'o mbele ne onge. Kowach ni wadhi kama to timo. Koro paro ni kaluwore kaka asebedo katimo gik moko kaka dwarore, jopiny noneno ni mano ber koda. Omuomo ka tinga cha. Koro nyiswa about this project ma ungo mar Luo Music. Ndalo mang'eny an ng'at ma osero timo promote konyo nagi e achiel ariyo. Koro an kaachiel kod osiepena mamoko waneno ni ber mondo mi water gini e kiwango moro machielo manyalo miyo jothum yuto to kata wambe wayude yuto moro matin kuome.
Koro gie sani wantie kod kambi miluongo ni The Luo Fiesta. Mabendo Luo bago Fiesta. Luo Fiesta ni nyaka gie sani obago ng'anyo mar tipo Saturday tarik 23 iluongo ni The Luo Night. Yes. Mano ngeso mawadhie ni. Ngeso mawadhie ni wan god The Luo Night. Yeah. Otimore kama iluongo ni Mugos Choma Base Shujaa Mall kacha. Yes. Ji mang'eny oseywak ka wacho ni promoters mang'eny ng'iyo mana jothumbe madongo. Yeah. To nwang'iyo gino wayudo ni adieri jothumbe madongo e mwang'iyo. Koro miyo wan kaka joluo Fiesta waneno ni part of it obed business, part of it obed promotion. Yes. Omiyo kirango kata show mwadhi timo ni ok oduong' ahinya to duong' gi gimomiyo. Yes. Nikech wan kanyo kod Elisha to koth Jarapogi. Yeah. Gin jothum mabet kadongo to gini dhi bedo gi pogruok moro kata ne giwegi other than the business aspect nikech gidhi yudo platform moro mane gionge godo. Yes. Wang'iyo bende in future jothumbe machalo kata Kelly Chogo biro nyiso ni kata mondo mi omak network maber bulldozer ni mano wuoyo godo mogame kamoro. Yes. Kata nyaka sani pod chunya ohere ka nitie kama dwara ata bira. Erokamano bulldozer. Amor gi tich mutimo kendo we invite all of you katin mana kanye Mombasa Kaugari wadhie Luo Fiesta Onagi Night 23rd Shujaa Mall. Amedo paro ne joluo kamoro amora ma gintie ni nyaka sani waseyudo booking mag VIP tiene jok ma wang' gi odew mamoko onge Nairobi ka. Solos godong matin inyalo mana timo booking mari. Anan kanye. Donjo yom in dong ni yudo invitation tiene ni invite VIP. Donjo yot kacha ka in ng'at ma biro mana mawuotho kende 300 kende. Ka 300. in gi jadia ni moro wabiro goni iye 500 kende. Koro winje. Jadia. Kigombo ni mondo wet ochunga buti kanyo gimiwache ma wet atimo in Yes. VIP 1000 only. Hey. Koro anabet kanye Bei molwar. kuma waita mula magi tile mang'ich koso. Kaka chunyi dwaro kaka obro timo nikech ng'ama ja VIP. Alofo. Kendo wamedo paro ni media houses te obedo invited including Lolwe TV. Koro biya kacha. Lex Entertainment ok mabiro kawo production pichni mabeyo migo chieng'no en Lex Entertainment. Yes. Manyala Auto Garage makelo sani. Manyala Auto Garage makelo Shujaa Mall. Gachelisha kote moni kethre lisho knya chopo Manyala. Ibiro losa gi Manyala Auto Garage. Bulldozer. Erokamano. Nyasaye omedi ndalo gi tich. Ere makofi kwa bulldozer. Makofi. Bulldozer. Hey. Wenyewe. Asante bulldozer, asante. Yes. Koro tafadhali, just a reminder, the show is purely done by Lex Entertainment in partnership with Manyala Auto Garage. Manyala mwenyewe. Amor ni an gi jatenda iye ka. Kendo bro biro en ng'ama chunye lach kendo ero ga miyo kijende mabiro man upcoming. Yes. Moneno ka nigi iluongo ni star mare ber. Yes. Obro miyo achiel ariyo adek. Yes. Ka kidil gi oko kae. Ka kidil gi tembe mibro radogo. Yes. Mabeyo gi maricho mibro radogo. Yes. Our CEO Lex Entertainment. Eriko Baba. Eriko mwenyewe. Welcome Eriko. Yes. Chap. Eriko Baba. Hey. Eriko nyolagi banjo Kelly Chogo. Eriko nyolagi banjo unyalwala ya. Eriko. Wacho ni samawero sipe makonya. Eriko sipe makonya. Bulldozer makonya. Eriko Baba. Poganya unya rodijo makonya. Hakuni Eriko Baba nyuma konya. Ewacho? Hani Eriko Baba nyuma konya. Nyasachiel. Apasi ujo seme nyuma konya. Sio? Hey. Eriko Baba. Yes. CEO Lex Entertainment. Yes. Isabotage wa bwana. Idwa sabotage show. Koro wuogi kijana mi advice achiel ariyo adek. Girino liyo. Kelly Chogo. Yes, ba. Iduogo. Aduogo kendo. I think last time
Neinka, Yeah. but you are not performing. Yes, yes. Nibiro neno kakitimo gigi. Yeah. To amor kiduogo. Erokamano. Kendo amor gi show migoyo. Erokamano It's baba. very entertaining. Dongo yiego? Yes. No yie nyoro. Wayie. Erokamano. Wayie. Koro I think ni wasebet kwa wuoyo. Yeah, yeah. To moko jo TV okonego bed ning'eyo. Yes, I yes. think later on abro invite director mar Manyala Auto Garage. Yeah. Obe owachie achiel ariyo. Yes. An gima atemoga encourage. Manyala Auto Garage. Manyala. Yes. Manyala Auto Garage mwenyewe. Gima atemoga encourage artists. Yes. Te benin en artist ma ose make kata upcoming. Yeah. Gima ber minyalo timo e industry en ni tiyo maber. Yes. Gi jogi. Yeah. Jogi mitiyogo gi ja keyboard, ja bunde, ja drum set, ja jawa. Yeah. Respect gi. Erokamano. Ja jawa. Ero. Ng'ata mitiyo godo. Yes. Kumora mora mikadhe. Respect mimiyo ng'ato. Ema bro wacho ni Keli Chogo gocho kuma kama. Yeah. Naneno kotiyo gi joge maber. Onge ywaruok. We adhi amiele. Yeah. We amanye wende YouTube. Yeah. Kata kogolo album, we anyiewe CD mare. Erokamano. Respect no is very important, especially kum jok mitiyo godo gi. Yes. Gin awachoga ni they are your foot soldiers. Kagi onge, to Keli Chogo onge. Kabisa. Yes. I think ni mane manyawacho for now. Koro Pesa ni orume TV. Koro me manya. pesa na orumo TV mar Manyala osechako. Mar Manyala koro kwa. Anugumara. Aya, Eli. Yes ba. Aya, talent aneno ka intiere go. Erokamano. Koro an gima nyakwai. Kwaya ba. Samigo thum. Yes. Kod kamidaki. Eh. Maisha mari. Kata chiemo Nyasaye okonyi. Yeah. Ikiwachen koro yudo pesa moro isayudo pesa moro koro idwa dak maisha mar ng'ato. Maisha ma ng'amineno machielo cha ong'eyo garama mengo koro in bende intie gu mari. Yeah. Ngech sami chako ni dwa dak maisha ma ng'ato. Ngech pesa miyudo te koro boyudo ni ikawe te inyiewogo lewni mabeyo. Yeah. Dwa nyiewo wuoche. To wiwile no jogigi gin momi gocho. Oku kinyiewo wuoche mbili bu wiwil kod jogi ngech magi jog ma muhimu. Mana dier. Kori daka maisha mari ma kati neno mana maisha ma ng'ato kaber. To mano mare. In be mari emeng'eyo. Erokama. Then marariyo acho tinde wan kod TV mang'eny mag dholuo. Nitie video mora misegolo. Pod aonge video mora nana gi audios. Anya advise mondo igole video moro nikech for example sani ka wan Lolwe TV. Yeah. Ma mondo yud chance mar wer miwero obed play e TV. Donge nyaka obed video. Mana dier. Nikech audio onge kaka dang bed play e TV. Koro tem matek. Yeah. Wan be wabo temo kaka Lex Entertainment, Manyala Auto Garage. Yeah. Kopo nitie kony ma wanya mi mondo igol go video. Wabo temo kama wanyalo. TV onge mang'eny mag dholuo. TV mar dholuo en Lolwe TV. Gise wacho. Keli Chogo. Mana kaka ong'isi. Yani Manyala en ng'ata kata kobiro advice kaka iti gi pesani. Sawa. Koro aduoko nwero kono maduong'. Keli Chogo. Yes. Anana kwani mana ruoth kende ma mondo konyi. Amen. E pesa tinya kwa jogi. But anda kwani ma ruoth mondo konyi. Thank you guys. That's Lolwe TV Talent Show happens each and every Wednesday. I'm your official host, Victor Msavi Kenya. Yes. Remember to attend Onagi Night, Luo Festa. Yes. Luo Music Festa. Yes. Onagi Night. Onagi Night. On 23rd Shuja Mall. Yes, Saturday. Along Spine Road. Yes. Elisha Toto. Yes. Featuring Okot Jarapogi. Papa One. Regular. Hey. 300. Meadek. VIP.
100. Yes. VVIP kata Victor Msafi. Alofu. Hey. To chako. Chogo. Yes. Suba nyako maler. Tuti nyako maler. Hani nyako maber. Olosode kende owuon. Atoti nyako maler. Ja keyboard. Yawa. Inene tich. Keli Chogo. Thank you. See you next time. Same time, same place. Yes. Anilele urio machogo kawana lugo maera. Lele urio manyabanyo alugo ngetanani. Anyajo suba muhinya kalungo kurila kienota enolanda. Yaki mayuru roki muhinya kalungo nyathina ero gichunya. Atoti yuro gal muhinya kalungo nyathina ero gichunya. Enka Yaki mayuru poli muhinya kadialo nyathina ero gichunya. Uno ero como na momina moli. Ero como na Jarawila. Ero como na Bekeli Chogo. Jano. Chogo. Yaki maja yo suba muhinya kalugo nyathina era. Apaninya yo suba muhinya kadialo nyathina geno. Apejojo madongo kuponyo. Yo suba meta. Ushipna yo madongo kuponyo. Yo suba meta. Akeje unyerodi kuponyo. Yo suba meta. Ni mama nyagu pola kubonye na dia. Ni suba meta. Akoni nyagu pola kubonye na dia. Achomo suba meta. Akoni jo uyama kubonye na dia. Achomo vela. Apejojo uyama kubonye na dia. Achomo suba. Yaki manya yo suba muhinya kalungoni. Kijage. Akoni nyajo suba muhinya kasongoni. Mama Akoni nyajo suba muhinya kaluongo. Mama geno gelala. Apasi. Auli sebe. Chop. Come.
Suba ya Mani suba karu Ojolo na ngitna Nikali suba pito Suba ya Ogola suba Ojolo na ngitna Akoni suba pito Suba ya Ogola suba Ojolo na ngitna Sanamo Akoni suba pito Suba ya Ogola suba Ojolo na ngitna Chogo! Chop, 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 chop! Adinya koma be, toloso de, kende